bonyo kuom menyo taya ne kijana mogote matar masani koro somo St. Mary's School Yala. Wantie kod gen ni en bende koro bro kaso kore odhi nyime kod tiyo matek ahinya riwruok mar oganda e teko marwa. Mos makende Ken Muga wakwene chang mapiyo kuom midekre ma in go mondo mi wadhi nyime ka watemo loso weche mag gero oganda luo kokalo dodo nyakalondo mar Ramogi FM kod Ramogi TV. Ka kamano nyakoro mga jwang pod wan gi geno ni wanago loka mbaka po nitiere to en mbaka magero piny. Mbaka romo biro ka gi Cleophas Oluoch e Ramogi TV kete mana ka oriti makawuono kosin gi wach. Nitiere gik mabeyo mabende ipango. Yes. Yes. Kolure gi chenro mar kaka wanene kochakore higa dwe manyien. Dwe manyien. Jo Migori ang'enu bedo kupenyo ni what about Migori? Koro jo Migori obeda mos. Ibed tayari gi Josiaya. Gi Josiaya. Obrodhi. To negi jogo masiko nenowa to samoro ng'adowa nikech yore mag tich. Kochakore tarik 2 dwe mar 2. Yes. Kaka wanene ibro nuo. Ramogi TV kochakore saa 4 otieno chieng' wuok tich ka wuok tich. Erokamano. To mbako romo bende wabro miyo gi mochwalore. Pile pile rumo saa 5. Kochakore tarik 2 Cleophas, Sharon, Joyce, tuangeso negi George Bati to gi Lydia Okeyo. Mabro chwalo mbaka marom kochakore saa 4 nyaka saa 7. Mbaka koro bro romi. Piny igero gi mbaka. Kamano. Kar chakruok wach nitiere to wachno ema nodoko wa kaka dhano gi mwandu temo ne bo piny ka gi teko ma